drivers wanatusaidia sana kama wateja. Tochwa moko mowuok e kaunti ma Kisumu en MCAs ma kaunti no kidek wito mokariyo kidek wito kombegi bang' rem chopo e twak mag od bura kuom romo aboro moluore. Spika mar od bura ma Kisumu Elisha Oraro ondiko ne MCAs ma Masogo Nyang'oma Habil Nyasuna to kod nyawadgi mogwel Kennedy Ajwang' mondo ginyis gimomiyo ok onego giwit kombegi mag MCA. E oboke no Spika Oraro wacho ni MCAs go osebedo ka onge twak e od bura mar kaunti no ka gionge gi thuolo mopuodhi matimo kamano. Omigi nyaka tarik 1 dwe mar 6 mondo giwach chunygi kendo gima omiyo ok onego giwit kombegi kendo land ni kombegi odog nono kaka dwarore e pen chike mag pachoka article namba 194. Oboke no tarik 24 dweni mar 5. Od bura ma